Jotije makonyo jolo ngima jomo chande kur mier motise social workers e county ma Kakamega koro kwa serikal mondo mi oyang tijgi kendo migi sir mo dwarore mondo mi gidhi mbele kod kelo lokruok e kor mier magitie ka gilose kinde hingo odiochieng' social workers e piny ngima. Gani jotijego owacho ni gitiyo e kor mier ka gitudre kod riwruoge makendo tich oganda CSOs kod riwruoge mamoko mag kor gwenge CBOs. Jachak riwruok mar Matungu Rural Poverty Alleviation Marpa Federico Molo wacho ni jotijego ong'eyo chenro duto mag kelo dongruok e pacho ka kendo gitiyo kod riekono e dhiro chenro mag dongruok e kor mier. Jakena tich oganda Christabel Ilolo bende okwayo sirikal mondo mi osir lwedo chenro mag jotijego e yor chwalo negi omenda. New innovative ways on how they are going to work with the communities in different aspects or areas they are specialized in. This day, it is observed all over the world, and as you can see today, my fellow social workers here have joined us so that to ensure that our voice as social workers is heard all over. I'm just trying to urge our MPs, when this social workers bill comes to Parliament, please read it through, because we want the social workers to be known all over the world. And for Kenya, this body of ours, Kenya National Association of Social Workers, I think the government has forgotten about us, and we have many youth who have gone through the education system and they are seeking jobs. Serikali lazima isaidie kabisa katika hii social work, isaidie social workers ili wafikishe ujumbe vizuri. Kwa sasa challenges zao nyingi ni ukosefu wa fedha, ukosefu wa hela, na bila pesa hawawezi wakafikia maeneo mengi.